mana yudo gi weche mawuok e county gi moko bende mabiro achiel kachiel mondo mi walugi. Kamachielo nyakora moge jwang' ma dhi biro kata kadho wadh nam chumbi ma dhi bedo twak mano e wi weche mopogore opogore kotenore kod wechego mag ng'anyo. Jotelo kata mag din Salam dhi bedo kanyo karango achiedh nade mantiere karka mano mar ng'anyo. Twak jo Salam e wi ng'anyo odiochieng' ma kawuono gidhi twak e wi ng'anyo mano bedo kata ka mano tim kod Azimio kaachiel koda kamago mabende koro sani gisingo ni dhi bedo kata ka timore kinde mabiro mano ka gintiere kar kanyo ka gintiere kaunti ma Mombasa. Twak madhi chako kata saa 3:30 mar okinyi ma kawuono ka gintiere kata ni Media Center odiochieng' ma kaunti tarik 22 gidhi bedo kata ka girango ni ng'anyo mano mabende ochik kod jo Azimio wacho kanyo ni mano dhi bedo kata ka dhi e yo machalo nade. Mano ka warango twak machielo ng'eni wadhi bende kaunti ma Homa Bay bende ang' warangi kanyo gima timore. Ang'eni ma Homa Bay ka ntiere karka ang' warangi ane kaka ntiere ng'anyo koro ka ntiere kar kanyo ma Homa Bay wacho ni wadhi biro mondo warangi. To sani jotelo mag din Salam e kaunti ma Mombasa dhi bedo kanyo wacho ni MPs mano caucus mano moting'o jod burago ma jo Salam dhi bedo kata ka chiwo twak machalo kamano. Nyakora moge jong warango kamachielo bende wada bedo thuolo marango ni nyaka sani mane